kwa nenora ka ng'ogi. Jogi temo roma gi wach keses moko manono ma. Jogi roma gi wach keses. Man. Jatelo marang. Jatelo marang. Puonjri kaka iwuoyo. Aya jatelo mos wako chuany. Puonjri kaka iwuoyo. Sani ok onego ilu kata banga kinene luo banga. Jatelo mos. Makoro pap lemba la lokore bena ni ya jatelo dwateri mos. Koro wach madei. Dong wan wadeny. Wach madei no. Dong mana midenyo kende man naka wachan. Midenyo sani neno kating'o sufria gi gik moko wadwa tedo. Jatelo go nyude jatelo. Ang na pa mi wuoyi matin. Nyaki puonjri same ne ok adwar wach mineno ni. Mokwongo ni in kata mana lweti gi kuchi manok odonje debe. Iweni nok akero CCTV kuonde te maneno. Suna West ka wang' nadwaro tii kaka dwarore. Wiye ira wang' ni kijende moko ma ipuonjri manyo gimitimo. Ok sa te sika batha ni jatelo. Jatelo marang'o minyisa? Ing'e kata kaka ya magi to ketho na mood. Ayude kendo.